Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kuom okinyi machielo ma Nyasaye mar warruok maduong' mar un osetimo. En okinyi machielo ma Ruoth ochako okeloya e Lolwe TV ka okinyi ni mondo wachak wagoye mbaka kuom wach ma Kristo ma Ruodh warruok oseketo e chunya kendo oketo e lewa. An bende agoyo ne Nyasaye erokamano nikech ngimani, Jehova omiyi ng'wono ni okinyi, omiyo iyudo thuolo mondo inena kama intie, mondo iwinjie wach ma Kristo oketo e chunya kendo oketo e lewa nikech in. Yiena mondo asom wach mondikie Muma, bang'e abiro loso kuom wachno Toke to wabiro lamo Nyasaye. Adwa somo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Petro, Petro mokwongo achiel chako somo 18. Muma maler wacho niya, Ung'eyo ni ka nowaru kuom timbeu mamono mane uyudo kuom kwereu, to ne ok owaru gi gik matow kaka fedha kata dhahabu, to nowaru gi remo ma nengone tek mar Kristo, mane ochiw kaka nyarombo mitimogo misango ma onge songa kata mbala. Nyasaye ne oseyiere chon kane pok ochwe piny, to ne ofwenyo, ne ofwenye ni ji e ndalo mogikni nikech un, nimar en ema ne omiyo uyie kuom Nyasaye mane oyiere oa kuom joma otho, kendo omiye duong' kendo omiye duong'. Adier, en ema omiyo ubedo gi yie kod geno kuom Nyasaye. Wach mar ariyo asomo e buk mar Jokorintho. Jokorintho mokwongo achiel bende 18. Muma luwo niya, wach musalaba en fuwo ne jogo malal, to en teko Nyasaye ne wan jogo mireso. Kul wi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, asemiyoi duong' Jehova Ruodh Galili. Erokamano Nyasaye maduong' mar Israel kuom ng'wono okinyi miseloso kendo isetimo. Ikelo ya ka e lolwe ka nyadichiel mondo ayal wach Jehova miseketo e chunya kendo iketo e lewa. Ka an ka Kristo aketora e lweti, iuma kod ng'wononi kod tekoni maduong'. An gi ritichni, Kristo ti koda kaka idwaro nikech oganda misemiyo thuolo mondo mi owinja. Jawinjo mara bende aketo e lweti, miye ng'wono Jehova, yaw chunye malach mondo owinj wach miseorago nikech en. Baba na erokamano nikech isewinja kendo ayie Jehova ni dhi timo ne ng'ato ka ng'ato kaka dwaro mar chunyi obet mondo nyingi mani kod teko oyud duong'. Erokamano Ruoth nikech isewinja mana kuom yie e nyingi maler e nying Yesu Kristo nogo Ruodha. Amen. Asomo weche ariyo mondiki e Muma, to mage wach madwa naluw tir kok abaro bada koracham kendo kok abaro bada korachwich, tadwa naluw wachno tir toke to wabiro lamo Nyasaye. Asomo weche ariyo mondiki e Muma e buk mar Jokorintho mokwongo achiel 18 kod joko, kod Petro mokwongo achiel bende 18. Muma loso e buk mar Petro ni ung'eyo ni ka nowaru kuom timbeu mamono mane uyudo kuom kwereu, to ne ok owaru kuom gik matow kaka fedha kata dhahabu, to nowaru kuom remo ma nengone tek mar Kristo, mane ochiw kaka nyarombo mitero kar yeng'o mar misango ma onge songa to remo kendo no onge kod mbala. Mano e wach madwa nalosi kod okinyi toke tang' nayudie ng'at achiel kata ji ariyo kata ji adek kata oganda moro moloso yie kendo loso winjo tang' wanalamgo Nyasaye toke to ang' warad kod Nyasaye kuom gik manade mwadwaro e nyim Nyasaye mar polo. Wach masomo Paulo ondiko ne wuode kuom yie Petro barua to otemo nyise kuom gima nomiyo donjo e warruok kata kuom remo ma noware. To owacho ne Petro ma wuode kuom yie niya, ni ung'eyo ni ka nowaru kuom timbeu mamono mane uyudo kuom kwereu, to nok owaru kod gik matow kaka fedha kata dhahabu, to nowaru kod remo ma nengone tek remo mar Kristo mar nyarombo ma onge mbala kata songa. To Muma Maler wacho niya ni onge gima nowarou mak mana remo mar Kristo. Wan gi ji mang'eny kata okinyi sani mosewuotho manyosetiyo kod remo mag dhok. Kendo nyo osetiyo kod remb gwen, kata nyo osetiyo kod remb punda, kata remb mag winyo. Kata kamano, tadwa nalos kuom remo mar Kristo, remo ma nengone tek, remo ma onge songa, kendo remo ma onge mbala. Paulo kaloso kod wuode kuom yie ma en Petro, to temo nyise kuom remo, onyise teko mani kuom remo, ni en remo ma nengone tek. E onge remo minyalo pimo kod remb Yesu, onge remo minyalo pimo kod remb jawar. Muma ondiko e buk kama somo ni en remo ma onge mbala, onge mbala, onge songa. En remo ma nengone tek, remo mar Kristo. Ok opogore kod remo matow, opogore kod remo ma ok ti, to en remo ma nengone tek, remo mane kod nyalo. Abiro loso kuom remo manyalo reso ng'ato kata en kama tek. Adwa nalos kuom remo manyalo timo ne ng'ato ng'wono, ma kata en ng'at modong' ma ji ochayo, ma ji ojaro. To adwa nalos kuom remo ma nengone tek, remo mar Kristo manochwer e musalaba Kalvari, kawacho weche mabeyo ne ngimawa. Muma maler wacho niya, oringo remo mag diek kod remo mag dhok, oingo remo mag winy, oingo remb abil madichuo manochwer manowacho weche maricho ne owadgi manonegogo. To remb Yesu Kristo ma ja-Galili, remb Yesu Kristo ma wuod Meri, remb Yesu Kristo ma nyakwar Jesse, Muma maler wacho niya, remo manowarowa en remo man gi teko, remo manogolowa e timbewa mamono mane wayudo kuom kwerewa. Ing'eyo ni wan gi ji mang'eny ma kanyo odonjo e warruok, to Nyasaye mar polo kata remo mar Kristo manochwer nyogonyogi kuom lang chunje mag dala mag siko mag rano mag gunda. To nitie remo ma nyogi wacho ni giyie kuom Yesu, omiyo remono nyopuodhogi moketogi kare, mogologi e jela mar dala, mogologi e dong' ma nyogi dong'ie dala. En remo malangi chunje mag mier mag gunda mag siko mag dhier mag mifwadhi. Remo Yesu Kristo en remo man gi teko, en remo man kod nyalo, en remo malangi chunje koneno to rangi chunje ringo kamoro kamoro manyo kar tonyne. Apako Yesu Kristo ma Janazara. Udhi kinyi sani wan kod miere mang'eny ma samoro nyo yang'ie dhok kata nyo yang'ie diek kata nyo yang'ie gwen ma mokor reme e dala manyo gi paro ni remb gwen kata remb dhok kata remb diek nyo nyalo reso dala kata nyo nyalo reso dala molawo kata mokwamo nyo nyalo chungo ala kata monyose siko manyose lwar piny eka remb dhok kata remb diek nyo kokelo dwoko. To Paulo nyiso da wuode kuom yie Petro niya, ni bende ung'eyo ni ka nowaru kuom timbeu mamono mane uyudo kuom kwereu, to ne ok owaru kod gik matow kod remo matow kaka remb dhok kata remb diek, to nowaru kod remo ma nengone tek, remo mar nyarombo, remo mar Kristo. En remo manochiw kaka nyarombo mitero kar yemo. En remo ma onge songa to onge kod mbala. Apako Yesu Jagalila. Okinyi sani abiro loso kod ng'ato ma korango remb dalagi to neno ka remb dalagi okethore, onge gima ber minyalo ne e dala. Korango remb dalagi kata isomo michopo e university to kech remo mar dala odagi, onge gima ber ma ng'ato nyalo neno. Kata obed mana gi PhD mobed kod certificate madongo manyo somo morwako ogudu manyo ji opamo mochalo ka gima geno odong' e dala, to nikech remo mar dala rach kendo remo mar dala okethore, kata gik ma wayudo kuom kwere. Paulo wacho niya, ni ka nowaru kuom gik mane uyudo kuom kwereu, to nok owaru kuom gik matow kaka fedha kata dhahabu. Wan kod gik ma nyo ji oyudo kuom kweregi. Muma ndiko niya, ni nikech olemo mane kwerewa ochamo, gik mane kwerewa ochamo, kata olemo mane mane kwerewa ochamo, omiyo tinde nyithinde ma lekegi tow. Nitie gik moko mane waridhi kata mane wayudo koa kuom kwerewa manotimo timbe mag anjawo, timbe mag juok, timbe mok long'o ne Nyasaye. To nikech wawuokie remono, omiyo remono nyo luwowa, remono nyo omako ji nyaka e kuondegi mag tich, ma kata kimiyo ji promotion to en ok onyal yudo, kata kimiyo ji promotion to en ok nyal miye. Omiyo nosebedo piny, kata ka en dhako, kata ka en nyako, kata ka en dichuo, kata ka en dhako, mopenjore mowacho niya, to remo ma ae to en remo machalo nade? En remo marach, en remo mokethore. Kwa ji mang'eny aseradogo kata e piny Nairobi ka, ji wacho ni an remo mawuok e rach, an e dala mawuok en dala mokethore, dala mowuore, ma gima ber minyalo ne onge. To kinyi kawuono akelo remo, remo manyalo puodho ng'ato, maketo ng'ato kare, magolo ng'ato e remo mar dala. Magolo ng'ato e gik mane oyudo koa kuom kwere, mogolo ng'ato e gik mane oyudo koa kuom wuone, mogolo ng'ato e gik mane oyudo kuom deye kata kuom mine. En remo ma nengone tek, remo mar nyarombo, remo maonge songa kata mbala, remo mar Kristo. Apako Yesu Kristo ma Janazara. Okinyi kawuono kama loseni ok ang'eyo mama, ok ang'eyo ni inie remo mane, ok ang'eyo remo miwuokie, kata kanyo dalau nyo weche nyo obedo matek makech gima nyo maber ma nyulo neno e dalano onge, gik ma nyo nyalo yudo kata nyo jok mosomo to gik ma inyalo nyo e dalano onge. Wan gi delni mang'eny ma remo mar dala en remo marach ma kata ka ng'ato somo to gi tich ma ginyalo timo maber en riembo apike e gweng' kod obaro yien ne kuonde ma ji othoe. Onge gima ber ma ng'ato nyalo timo. Mano miyo kata ka jaduong' ni e dala to kobedo korango nyithinde to wacho ni adiera dalano okethore, dalano owuo, dalano onge geno. Kech nya kawo pesa ma puonjogo nyithindo, nya kawo pesa ma invest kuom nyithindo. Kanyo an kod geno ni gibiro kelo geno ne dala. Kata kamano nikech remo mar dala, gik mabeyo ma nya geno kuom nyithinda, gigo kasechopo kare, onge gima aseneno kuom nyithindo maber, onge gima aseneno kuom nyiga maber, nikech kata ka nyiga osesomo, onge tije ma giseyudo, kata gin gi certificate ma jomoko oseyudo go tije, to gin giwuotho awuotha tikono gin tich onge, nikech remo ma nyonyuologie, remo mar anyuola, remo mar dala, remo mar gunda maywak katek. Mama maler wacho niya ni kochopo odhiambo to giywak ka guogi ka gimanyo remo kuom remo. Nitie remo maricho ma kata ka in ng'at mosomo kata ka in ng'at mariek to iwuokie remo no to in gima ber minyalo neno onge. Tema miyo Paulo paro ne wuod Petro kuom remo ma nyoware to wachone niya ni bende ing'eyo in Petro ni ka nowari kuom timbeni mamono manye iyudo kuom kwere. Wan gi timbe mamono manyo ji oyudo kuom kwere, wan kod timbe mamono manyo ji oyudo kuom wuone, wan kod timbe mamono manyo ji oyudo e delni manyo onyuolagie, wan kod timbe mamono ma mon nyo oyudo kuonde manyo okendegie, wan kod timbe mamono ma chwo bende nyo oyudo kuom mon manyo gikendo kech dala manyo okende dhako en dala mokethore, en dala mowuo, en remo marach ma onge kod gik mabeyo minyalo ne. Omiyo mon nyoseywa ka chwo nyoseywa, to kawuono kod okinyi akelo remo manyalo duoko geno ne ng'ato, akelo remo manyalo puodho dala, manyalo puodho nyako, nyalo puodho kijana, manyalo timo ne ng'ato maber. En remo mar Kristo, remo manochiw, remo mawacho niya ni ka nochwere e musalaba Kalvari to nowacho gik mabeyo walo, nowacho gik mabeyo ne ngimani mama, nowacho gik mabeyo ne ngimani dichwo. Amiyo Yesu Kristo ma Ruodha erokamano nikech en kende moromo, jal manochiwo ngimane ka nyarombo mitero kar yeng'o. Jehova nobolore nyaka kar musalaba, kar anga wich e tok dala kanyo ema ne Jehova ogole rembe mochwere musalaba. Muma maler wacho ni rembe nomol koula. Remo nogo ema kelo kudu kinyi sani, remo manyalo puodho ng'ato, remo manyalo timo ne ng'ato maber. Kata ji osechayi mama nikech iwuok e remo marach ma kata gitimo ala ikawo pesa ni iketo ala to pesa ni podha podha. Omiyo isewuotho an gi ji mang'eny ma nyosekona, jomoko nyogona simu wacho ni winjo biso, ji mang'eny nyosewachona niya nyo wasetemo ala mo nyosetamore. Wan gi ji mang'eny ma nyosedhi to an extent mar nindo kod ajuoke, to nitie Nyasaye manyalo golo ng'ato e lagi chunje mag dala, e remo mar dala, mar siko, mar ran, mar dhier, mar mifwadhi, kata jochiende oramo. Wan kod ji mang'eny moselewo ma kata gin tije to tije ok nyalo konyogi, kata gitimo ala ohala ok nyalo konyogi, kata nyo bedo ni gisomo. Iwinjo, remo ok odew kata isomo, remo ok odew kata in gi digri, remo ok odew kata idak e ot mareba, remo ok odew kata idak e ot michielo miketo guok e dala mindike get ni umbwa kali. Remo biro luwi aluwa, luwi aluwa ma kata idhi ndege idhi Amerka, remo no biro luwi aluwa. To nitiere remo ma kidonjo okinyi sani, awacho ni nitie remo ma ka ng'ato odonjo okinyi sani, remo mar Kristo, remo mar nyarombo, remo ma onge mbala, remo ma onge songa, remo ma nigi teko, remo mar nyarombo, remo ma noyie mondo make motere ka nyarombo mitimogo misango mondo ng'ato puodhi. Amiyo Yesu Kristo ma ja-Galili duong'. Ok ang'eyo kama iwuokie mama, ok ang'eyo remo mi ae dichuo, ok ang'eyo remo mi ae nyako, ok ang'eyo remo miwuokie kata okinyi sani, remo miwuokie chalo nade, remo miwuokie chalo nade dichuo. Bende ineno ka remo no bedo adiera? Donge inyalo yie mondo idonj e remb Yesu, remo manochwer e musalaba ma Muma wacho maler niya Paulo kaloso kod wuodi kuom yie. Mane wach madwa nalosie kodi mondo ifweny teko manie remb Yesu, mondo ifweny teko manie remb Kristo, mondo ifweny teko ma kod nyalo gik ma remo nyalo timo ne ng'ato. Remb Yesu Kristo, remo no oingo remo ma dalau, oingo remb kwaru, oingo remb wuonu kata remb minu. Remo mar Kristo oingo nyaka remb dhok manyu yang' e dala. Remb Kristo oingo nyaka remb gweno manye yang'o ka utimogo misango kanyo udwa nego nyithind jowetu. Remo mar Yesu minena yalo ni remo ni nyalo timo ne ng'ato ng'wono. Remo nowacho weche mabeyo, en remo mane owacho weche mabeyo. Muma maler wacho niya, oingo remb abil manochwer manochwer kane owadgi onego, oingo remb dhok kod diek ma ji osetiyogo. Remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth en remo man gi teko, remo man kod nyalo, remo moting'o dwoko e lwete. Kata kawuono sani okinyi ka ng'ato ang' nowal mowacho ni atira, arango remba, arango remo mawuokie, en remo mokethore, onge geno, gik manyalo ma ji nyalo neno maber onge. Ta kawuono adwa na odonji kuom remo mawinjo kola, remb Yesu Kristo man gi teko, remo man kod nyalo, remo man kod dwoko, remo man gi bade, remo manyalo timona maber, remb Yesu no. Ka ng'ato odonji kata okinyi sani, remo nigi nyalo. Awacho ni kod adiera, onge jal manodonjo kuom remo, onge jal manoyie kuom remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth, ma remo nopuodho manodong' kaka ne en. Remo ka ng'ato oyie kuom remb Yesu, remo mane owacho weche mabeyo, remo mane omol kofula e musalaba Kalvari, remo, remb Yesu, remb Yesu no kede madwa nalosie. Muma ler wacho niya, bende ung'eyo ni kane owaru kuom timbeu mamono, gik ma nyo kuom kwere, timbe mag ajuok, timbe mag anjawo. Wan ji mang'eny ma kata gik ma gitimo sani ok gitim nikech gihero, gitimo atima nikech gipo ka gisetimo, nikech remo nyaka chun-gi mondo gitim, nikech remo ma nyo wuok. Aserado kod ji mang'eny miyudo ka dhako kata nyako wacho ni niya, bishop an ok achodo nikech ahero, tachodo nikech remo ma nawuokie, jo dalawa te ne chodo, omiyo an bende adongo kang'eyo ni mano e gima inyalo tim nikech remo ma nyo aye. Wan kod joma ng'eny ma dodonjo e juok ma kata ka en e dala to kochopo gotieno to winjo ka remo ibe mondo odhi oring ogwe udi, odhi ogwe dho udi nikech ang'o? Remo ma nyo wuokie chune nyaka otim mano. To eka wan kod remo ma lero gwiny sani en remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth ma Muma lero ni oonge songa, oonge mbala, en remo ma ok otow nikech nitie gik mang'eny ma nyo ji odonjo e gik matow, nyo ji odonjo e gik manono maonge kod geno, maonge kod dwoko, nyo ji odonjo e gik manono ma kata kanyo gidonje to nyo gipuko pesa kanyo, kanyo konigi ni geno nitie, nyo giolo pesa kanyo, kanyo konigi nitie dwoko, nyo giolo pesa kanyo ma kata kanyo giolo pesa e bank to nyo gidhi kawo pesa e bank ma nyo gitero kanyo, kanyo giparo ni kanyo to nyalo kelo geno, kanyo nyo giwuok kod gi lwetgi nono. Awacho niya okinyi sani, ka ng'ato owalo kuom remo, ka ng'ato ofwenyo kuom remo mar Yesu, remo mar musalaba, remo mar Kalvari, remo mar Golgotha, remo mane ochwer e musalaba Kalvari, remb Yesu, remb Nyarombo, remb Kristo, remb wuoyi makayo, remb wuod Nyasaye, remb wuod Mariam, remo no kende, remb Yesu Kristo ma ja-Galili. Amina, Ruodh olweny, Nyasaye maduong' maratego, kawuono kod okinyi remo nyalo timo ne ng'ato ng'wono. Iwinjo dana, iwinjo kwara, kata inie dalani kanyo tineno ka remb dalano okethore, iserango gik mabeyo ne dalani to onge, omiyo ji ochayi. Ing'eyo ni remo ka rach e dala ma gik mabeyo ok nyal ne e dala, to nyaka delni mamoko nyalo chayi, kendo dalani kanyo inyalo goye mbaka, inyalo wach ni ne dala cha macha dala monjawre, dala mokethore, remo no rach, dalano kik ikendie, remo no rach, dalano kik idhie kawie nyako, kata dalano kik ikendie nyako, nikech remo mar dalano okethore, remo no owuore. To kawuono kod okinyi akelo remo manyalo kelo dwoko ne ng'ato, akelo remo manyalo rucho remo mane ochwer, mane uchwer e dala kane uparo ni unyalo loso dala. Wan gi ji mang'eny mane ochwero remo mondo gilos dala kata mondo gilos ne nyithindgi, kata kamano gino mane oyudore onge. Kawuono kod okinyi sani ka ng'ato ofwenyo kuom remo mar Yesu Kristo ma ja-Nazareth, mar Yesu Kristo ma Nyarombo, to ng'ato owacho kod chunye niya, kawuono kod okinyi asewinjo remo moingo remb dalawa, kokinyi kawuono asefwenyo kuom remo moingo remb kwerewa, kawuono kod okinyi asefwenyo remo, remo moting'o dwoko, remo moting'o dwoko, kata okinyi sani abiro donjo kuom remo, remb Kristo mane ochwer e musalaba, remb Kristo mane owacho weche mabeyo. Muma ler wacho niya, remb Abil nowacho weche maricho ne Abil mowa, ne, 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 ne Kain mowadgi. Taloso kuom remo mane ochwer e musalaba, mane mol ka ofula ma wacho weche mabeyo lelo. Remb Yesu nigi teko, rembe nogo jawa jawa kochwer e musalaba ko mol ka ola. Kawacho weche mabeyo ne dalani kanyo, kawacho weche mabeyo ne ngimani, in ma pok ifwenyo kuom remo, remo manyalo loko ngimani, remo manyalo timoni maber, remo mar Kristo, remo mar Nyarombo, remo manochiw ka misango mondo opwodhwa kuom richo mane wayudo kowuok kuom kwere, mane wayudo kowuok kuom deye. Mane remo ma ka ng'ato donjo okinyi sani, tang' nalam kodi toke, tang' ni ne teko mar nyalo mar remo mar Kristo kawacho gik mabeyo lilo ne ngimani. En remo mar nyalo, en remo manigi teko, remo mar Nyarombo. E buk masomo mar ariyo, buk mar Jokorintho mokwongo 1:18, Muma wacho ni wach musalaba en fuwo, en wach musalaba en fuwo ni joma lal, to en teko Nyasaye ni jogo miraso. Wach musalaba en ofuwo ne jogo malal, to en teko Kristo ne jogo miraso. Ing'eyo ni kata kaloso kuom remo, ng'ato difweny wach, wach musalaba nade? Kata ng'ato difwenyo teko mar remo nade? Kok oyie kuom Yesu ma ja-Galili. Muma maler wacho e buk mar Jo-Korintho 1:18 niya, ni wach musalaba kama remo mane alosie cha nochwerie, kawacho weche mabeyo ne ngimawa, ni wach musalaba en fuwo ne jogo malal, to en teko Nyasaye ne jogo miraso. Okinyi kawuono sani, musalaba mane remo chwereno kanye ma ka ng'ato oyie kunyi sani mowacho naseyie wach musalaba, wach musalaba mane okelo warruok, wach musalaba mane okelo gonyo, wach musalaba mane ogonyo dalana, wach musalaba, wach musalaba, wach musalaba en fuwo ne jogo malalo, to obedo teko mar Kristo kata obedo teko mar Nyasaye ne jogo mireso. Okinyi sani ang' ayude jalo moro mawacho ni remo mawuok e rach, adwaro mondo remb Yesu oresa. Dala mawuok e rach, adwaro mondo remb Yesu Kristo oresa. To fwenyo kuom musalaba, musalaba ema nokelie warruok, musalaba ema nokelie warruok. Kanye ma Yesu Kristo ma ja Nazareth, Hosana Ruodh nyalo, Hosana Ruodh wuon warruok, owache musalaba kanyo ni koro rumo duto. E musalaba kanye mane otiekie te gik matimore e dalani norumo e musalaba. E kinde mane remo chwer kago kalakala, ka remo loso fula kamol karidore, Muma maler wacho ni kanyo ema Ruoth nowache niya, koro osetieko tija, koro rumo duto, tich matiyo oserumo ta. Gik matimore e dalani momako dalani mafwanda madego momiyo ji nyiero dalani, gigo norumo e musalaba Kalvari. Gik momiyo nyieri kanyo ma gik matimore dalani onge, omiyo cha dalani nikech nyithindi oran, nyithindo oran dala ma kirango dala ma ji oranie to dalani kanye mirango nyigi oran, kata madhi tedo onge, migiyudo mana machodogi to makawogi mondo gidag kodgi onge kata achiel. Chuogi bende kata yawuotigo bende gin gi mon magiyudo, gin mana magichodo to mikele dala mondo dago kaka dhako to onge. Kawuono kod okinyi akelo Yesu. Muma ler wacho niya, wache musalaba en fuwo ne jogo malal, to obedo teko Nyasaye ne jogo madwaro mondo oresi. Kata okinyi sani ang' nayudi e dala mawacho ni aseyie kuom musalaba, adwaro mondo musalaba oresa, adwaro musalaba ores nyithinda, adwaro musalaba mondo ores ohanda, adwaro musalaba mondo otimna ng'wono. Awacho ni gima tek matamo musalaba onge, gima tek matamo musalaba onge. E musalaba ema duto te. Muma maler wacho ni norumo, mowacho ni koro asetieko tija, orumo duto. Muma maler wacho niya, e musalaba kanyo, kanye ma Kristo nomaye loch joloch kod joteko, teko duto mane gin go. To ka nosetimo kamano to nosemogi e lela ka wasumbe ka ji nene. Iwinjo gokinyi sani mano Jo-Kolosai 2:14 ni e musalaba kanyo, kanye mane Kristo nomaye joloch gi joteko, teko duto te mane gin go. Ka osemayogi to osemogi e lela ka wasumbe mondo ji onenegi. Ok ang'eyo roteke, ok ang'eyo jok mosesando ngimani, ok ang'eyo roteke mosesando ngimani, ok ang'eyo roteke mosesando dalani, ok ang'eyo roteke mosesando nyithindi. To maler wacho niya, ei musalaba kanyo ema nomaye joloch, gibed ni joloch mag gunda mosemako dalani mafwanda, omako dalani mateka, omako dalani motwe kod nyororo, ma gik mabeyo minyalo ne e dala onge. To Muma ler wacho niya, ei musalaba, e musalaba ma Muma wacho e buk mar Jo-Korintho 1:18 ni wach musalaba en ofuwo ne jogo malal, to obedo teko Nyasaye ne jogo mireso. To e buk mar Jo-Kolosai 2:14 Muma ler wacho niya, nomayo joloch kaachiel kod joteko teko duto mane gin go. To ka nosetimo kamano to nosemogi e lela ka wasumbe mondo ji onenegi. Okinyi kawuono awacho niya, kata Kata bed ni jochiende mag dala osemaki mafwanda nyako, kata bed ni jochiende mag dala osemaki oyi dichuo, kijana jochiende mag dala osemako i kijana ma kata ka inie boma gima ber minyalo neno onge. Kawuono awacho niya, Yesu Kristo ma ja-Nazareth e musalaba kacha ema nomaye joloch teko mane gin go mi nosebogi e lela. Kawuono kata jochiende mag dalau bed ni gi wigi tek machalo nade, wigi dok bed matek moloyo Yesu. Jal ma yalo ni jal nigi teko. Yesu minena yalo ni Jehova nigi teko. Ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo mofwenyo teko manie musalaba, mofwenyo teko mar musalaba. Muma maler wacho ni wacho musalaba en fuwo ne jogo malal, to obedo teko Nyasaye ne jogo madwaro resi. Ang' nayudie ng'at moro moserango ngimane adiera, to wacho ne adiera, gima ber manyalo neno onge. Pok aneno gima ber e ngimana. Adwaro mondo aradie kod Yesu ja Galili. Amina ja Nasara. Amina ruodh lweny Jehova ma ja Galili. Iluongo Yesu jaber ruodh muma. Hosana ma ja Nazareth no. En kende moromo kod okinyi sani. Ka ng'ato oyie kuom wach musalaba, ka ng'ato nowachi machod ka tol, moyiech ka nanga mowacho niya, gik mane otimore e ngima nojoga, gik matimore e dalawa ojoga, nikech remo ma ae remo magath, en remo makech, remo ma onge geno, remo ma kata iwuok to gima ber minyalo neno onge. To kawuono akelo Yesu jaber, Hosana ja Galili, jal mane owal, jal mane jodongo 24 owali e polo, jal ma piny oluoro, jal mane polo owalo, iluongo Yesu ja Galili, jal mane rembe ochwer e musalaba Golgotha, e tok dala Karianga wich, kawacho weche mabeyo ne ngimana. Kata okinyi sani remo nyalo losoni, remo no nyalo wacho gik mabeyo. Okinyi kawuono remb Yesu, remo mar Yesu jatelo, remo mar Yesu janyalo, remo mar Yesu ruodh jo-Yahudi. Hosana jal ma wang'e dongo, jal ma wang'e otimo thole, iluongo Yesu jaber ruodh lweny. Osiep Maritha gi Maria madhako, en kende monyalo, en kende man gi teko. Kata gik moko tek machal nade e ngimani, Muma maler wacho ni e musalaba kanyo ema nomaye joloch gi joteko teko mane gin go. Ka osemayogi to nosebogi e lela ka wasumbe ka ji neno. Jehova nyalo sembo wasiki okinyi sani. Jehova nyalo sembo jok moro teke momako dalani, jok moro teke momako ngimani, jok moro teke mosetamore mokala ka gima ochwado lwetgi ni gima ber ok inyalo neno e ngimani. Awacho gokinyi kawuono sani niya, ka ng'ato oyie kuom Yesu, ka ng'ato oyie kuom ja-Nazareth, to duto te nyalore kuom Jehova. Onego alamie koda ng'ato kang'e ka ng'ato oseloso yie. Onego alamie kod ng'ato okinyi sani mondo wane teko mar nyalo mar polo, re teko mar nyalo mar musalaba katimo ne ng'ato maber okinyi sani. Yiena mondo alam kodi. Awacho niya, kiseloso yie to inyalo go chonge piny. Ka in e odi kanyo go chonge piny mama, kinyalo mulo TV mul, iwinjo dichuo go chonge piny, kinyalo mulo TV mul. To ka in ng'ama tuo manie osiptal, adwaro ni irwak yie kama ininde otanda kanyo. Nitie Nyasaye mar ono mar nyalo, jal minyalo oro to chopo nyaka kanyo. Yiena mondo alamu kodi mondo ine teko mar nyalo mar musalaba, ma en teko Nyasaye ne jogo mireso, to bedo fuwo ne jogo moselal. We mondo wach musalaba obed teko ne in okinyi sani. Yiena mondo alam kodi Nyasaye, kul wi ka in bende wacho gimoro. Nyasaye maduong' mar nyalo, Hosana ma ja-Nazareth. Ruodha erokamano okinyi sani ni ikelo ya kaja Kalvari. Jehova mondo aler wach ma nyiketo e chunya. Erokamano Ruodh Muma nikech ng'wono misetimo ne an. Asewinjo muchi okinyi sani, awinjo teko mar polo idho ya. Jehova mondo otimne ng'ato maber okinyi. Jehova timne dhako ni, timne dichuogni, timne ng'ani Nyasaye maduong'. Jali mowinja moloso yieni. Ruodha timne ng'wono mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Kristo nikech isewinja kendo isetimo mondo nyingi oyud duong' mana kuom yie e nyingi maler, nyingi man gi teko, nyingi Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen, amen. Nyasacha mondo otimnu maber. Jehova ne oting'u malo. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikayi, ajal mowar, ajaneno mar Kristo ni Yesu Kristo waro to chango to pong'o koda teko mar Roho Maler to ogonyo ng'ato to bedo thuolo to bedo thuolo chutho. Akwayi kod okinyi sani ni kata kanyo ok idhi kanisa, many kanisa to ok imany kanisa nisa, many kanisa miyale warruok, kanisa miyale warruok mondo idonj kanyo ilam Nyasaye. An Kibera Nairobi kaka miluongo ni Kibera, kibiro Kibera an kod kanisa kama iluongo ni Katwekera. Nyasaye mondo ogwedhi kinyalo chopo kanyo, ibiro kia town ka in railways tidho namba 8, ka in Kencom tidho namba 32, tilor kama iluongo ni Olympic, tigoyo sime makadho kani. To kisegoyo sime to wabiro miyi direction kaka inyalo chopo e kanisa. Ka in kod wach midwa ni walamie Nyasaye, tigoyo sime, kik i flash kendo kik ior please call me kata kik go flashback. Igoyo sime to walamo kodi Nyasaye to waneno teko mar nyalo mar warruok katimo ni ng'wono. Atiyo kod migawo machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en migawo makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye to timo gik madongo e pinje mag Sheme kaachiel kod gwenge, gwenge mokiewo kodgi. Mana Ministries International kidwa ni irad kodgi to iyudogi e YouTube e iluongo ni Missions of Mana, YouTube Missions of Mana. Kidhi e Facebook timanyo Minis, Mana Ministries International, Facebook Mana Ministries International, email imanyo mana office at yahoo.com, mana office at yahoo.com e email mani ioronegi barua to gisomo. Namba gi mar sime en 0718 0718 930 182 0718 930 182. Nyasaye mondo ogwedh president mar Mana Ministries International Dr. Maurice Odhiambo Odindo ma bende owadwa maduong' e dalawa. Jehova otimne ng'wono, Ruoth otimne maber. Nyasaye ogwedh director mar Mana Roger Saudi kaachiel kod ode. Jehova otimnegi ng'wono. Ashe kendo an gi dhako achiel, dhako ma dhako iluongo Karen Akinyi ma Nyayala. Jehova osegwedhowa kod nyithindo kanyo buora. Nyasaye ogwedhi Nyagem kitiyo tich Nyasaye, gik mabeyo ni mbele, kik ijony, kik iol. Jehova mondo ogwedhu nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.